Thothne iwinjo ka ng'ato wacho ni ng'ane dende ng'eny ahinya, ng'ane dende tin ahinya, ng'ane dende obet nade ka dendi tin ahinya. Ji sik wuoyo kuom ratil mar del, ratil mar del, ratil mar del. Amosi kamoro amora ma intiere ni oimore, chendo en penj laktar, to mana kaka chako no mane twakwa odiechieng' ma kawuono rito kendo bedo kod ratil makare mar del. Iluonga ni Ruth Otieno kendo yiena mondo mi arwak wendo wa studio obonyisowa ni nyinge ng'a, olonye weche mage, kae to kokwa ketho kinde mana kama nachako wachono ni weche mag ratil mag del ema kawuono wadwa ni mondo mi wang'i ei matut mokalo. Machiegni e penj laktar. Erokamano. Nyinga Anthony Mondi, an a clinical nutritionist. Kamano. Kiwacho ni clinical nutritionist, mano en ng'at matimo? Clinical nutritionist en ng'at mosomo kaka nutrients kata madini tiye dend dhano. Koro watemo ng'eyo kaka yes itiyo gi yien kata yath mimiyi, lakini ka onge gimoluongo ni nutrients go kata nini to nyiso ni dendi ok nyal bedo maber. Koro kati in gi yath to kichiem maber, ok in gi kilo mowinjore, ichiemo chiema oyayo ok yud madini madwarore dendi to kayiem nono. Kamano. Ma gimitimo nyiso ka ani in jalony e weche mag chiemo makare. Kamano. Ang'o meni neno mondo mi isom chiemo makare? Aseneno ni thoth mokwongo kanane osuptal neno ka ng'ati ithiedho samoro yath konye lakini ok odwa chiemo, samoro onge gi appetite mar chiemo. Koro naduoga fwenyo ni kara chiemo en gima muhimu. Chiemo en misingi mar dend dhano. Maka ng'ato ok yud chiemo makare, kok yud gik mowinjore madene dwaro, madonje cells, madonje muscles ge, ten kayiem nono. Koro naamua ni kayien konyo, chiemo kara konyo bende. Koro gin gik manyaka dhi kamoro achiel. Wacho ga pile pile chendo ni nyakwara Mugi Ajwang' ni chiemo inyalo ti godo e thiedho tuoche kata e geng'o tuoche. Tiende ni nyalo bedo kod tuoche dendi, to kotenore kod kaka ichiemo kata kaka idak, ka tuoche go nyalo rumo, kata inyalo gengi mondo mi kik gichop e dendi. Seche mwacho weche mag ratil makare en ratil machal nade? Kowuoyo ratil makare, namba achiel nyaka wang'e ni ratil mok ni mala inya to bende ok ni piny. Nikech sama ratil mokwongo ni piny to nyiso ni kata mana immunity mar dendi bende ni piny. Koro inyalo yudo tuoche mopogore opogore. Bende ka en malo mokalo kaka kiwango madwarore to bende inyalo yudo tuoche mopogore opogore. Koro nitie kaka wang'iyo ratil mar dend dhano ma wapimo, wakawo bor mar ng'ato to bende wakawo kilone. Koro kwasekawo borne gi kilone to wapimo to wang'iyo ni in mari ni kanye. Ka en diere sawa. Diere no nyiso ni en gimoro 18.5 nyaka 24.9 mano luongo ni body mass index. Koro body mass index temo pimo borni gi kiloni be gidhi marom. Koro ka ok gidhi marom nyiso ni either kilo ni piny kata kilo ni malo moingo bor mari. To ka kilo ni malo moingo bor mari bende nigi shida mang'eny minyalo yudo kaka tuoche bende kamano. Ma bende wabro ng'iyo ni kapo nono ani kilo ng'eny moingo bor ni chandruoge kata tuoche magi minyalo yudo. Wantiere kod picha moro ka ma ok ang'eyo ni ema konyo e weche mag ng'iyo BMI body mass index. Wuothe kodwa e chart ma wantiere godo ni. Erokamano. Koro body mass index ni okwongo mana kaka lero ni en gima nyisowa ni kulingana gi bor mari in gi kilo marom nade. Koro kilo ni nyaka dhi gi bor mari. Ma king'iyo kacha cha wan gi inyalo chunga. Kwang'iyo ka tido ka wan gi pinyne 16. Koro pinyne 16 mano ulongo ni SAM, severe acute malnutrition. Mano in gi kilo mapiny kabisa. Koro moderate nyiso ni in machiegni gi ng'ama ni kinde ni piny kabisa. Koro kwa duogo kaendi 18.5 nyaka 25 ka. Koro kae kama kilo onego bedi. Koro king'iyo bor mari gi kilo mari to ji te kae kama onego bedi. Watimore nade? Wabede. Koro kokalo 25 kochope 30 to koro ichako bedo overweight. Kokalo 30 kodhi malo koro nyiso ni obesity. Ma sani wawacho ni ka ng'ato chopo ka to koro ma be tuo machielo. Koro kae kindi ni malo mokalo 30 bende ma tuo machielo. Koro kae kama kilo wadwaro motimore nade mondo obedie. Ka en malo tuoche nitie maritowa. Ka en piny tuoche bende nitie maritowa. Kamano.
aneno kacha kindiko ndike kacha ni obese class 1 class 2 kachiel kod class 3 tiende kaka ratil medo idho e kaka chandruogni bende medo bede e kaka complications kata tuoche malure bende medore kamano. Se kapok adonjo weche mag management kata yore mag nyiewo ratil makare we ang'eya ni underweight kata jogo ma nigi jok ma dendgi ratil gi ni piny ahinya chandruoge mage magi thoro bedo godo. Koro ng'at ma ratinde ni piny namba achiel nyiso ni immunity mare bende ni piny. Koro sama immunity mare ni piny to en tuo kogoye to tere piny kabisa. Aito mar ariyo kata kade be ni thiedhe to ok respond mapiyo nikech nyiso ni dende onge kod immunity maber manyalo timre nade manyalo miyo kata ka imiye yien mondo konye to konye motimre nade mowinjore. Sama kilo bende ni piny kamano wantie gi miluongo ni bende metabolism kaka dendi rego chiemo bende bedo interfered with. Koro magi gik ma samoro nyalo timre ka kili ni piny kamano. Tok ni en piny nyakwara Mugejwang' en piny kolure kod bor mari gima ne wachako godo ni ing'iyo ratil mar del pek mar del kachiel kod bor mari. Koro kaponono ni in jagono mar bor ahinya to kendo ratil mar del ni piny mokalo kopime moyud ni koro ratiri ni piny olelorwa kacha chandruoge minyalo bedo godo en kaka rateke mapiny mag del maka tuoche odonjo to tuoche nyalo hinyi mapiyo piyo samoro bende tuoche nyalo gamo donjo kuomi mayot kod chandruoge machal kod mano. Ere kaka onego bed ni ji manage, ere kaka onego bed ni ji rito ratil mondo mi obed makare obed 18.5 nyaka 25 kama ne wawacho kani gigo monego bed ni watimo. Kidwa rito ratil maber ajawacho pile ni kiket pachi e ratil nikech ratil kende en achiel kuom gik ma nyalo miyo bed kod ratil mowinjore. Namba achiel nyaka ing'e ni kaka ichiemo nade be kit chiemo michamo gin chiemo manyalo miyo ratindi bed kamowinjore. Mar ariyo en ni bende iyudo nindo moromo keche jok moko nitie ma ginindo seche mathin to nindo no bende nyalo interfere kaka timre nade bende kaka ichiemo. Aseneno jok moko ma awacho ni emotional feeding koro kalure gi emotions maggi koro iyudo ka jok moko nitie ma koro kudwa chiemo gituonore kata sama en gi emotions kokudwa chiemo mang'eny. Koro gin gik machal kamago ma ng'ato nyaka ng'i mondo mi kodwa no obede kilo mowinjore kata ratil mowinjore to nyaka ong'i kidienje go to bende kit chiemo mochamo gin kit chiemo ma owacho ni healthy food choices ok chiemo ma ng'ato odhi onyiewo maybe fast foods to bende kidwa ni maintain body weight maber to nyaka ipang kaka ichiemo. Jok moko nitie ma wacho ni an adwa chiemo kama kata anya chiem sama kama koro nyaka ng'i timing mag chiemo nikech inyalo wacho ni ok idwa chamo kata chiemo kama marom kama kang chopo saa 4 ichaki chamo saa 7 ichaki chamo kodo ka diere ka ichiemo mang'eny to bende ok timre nade ok inactive. Koro bende watemo ng'iyo ni bin ng'ama timo exercise bende ina active ma chiemo michamo no nyalo tiye dendi moko timre nade moko dong mondo maintain a normal body weight. Ayo kimlo kacha weche mag chiemo kod kaka ipango chiemo kaka exercise kachiel kod kidienje mag chiemo michamo en chiemo mag magawa wadendo ni fast food koso gin chiemo kidienje mage. Nitiere gimoro masani obiro ma iwacho ni ji nyogo ratil gi mar del iluongo kacha ni dieting. Tiende ni kata ng'ato chiemo dichiel odiechieng' kata ng'ato chiemo bang' seche 24 ibiro nyisa kaka uluonge kata ng'ato chiemo nitiere kaka ji tiyo gi dieting e yor weight management mulna ka matin. Dieting thoth ji aseyudo ka time to ok time yo mowinjore koro otimo dieting ma extreme koro samoro kosetimo dieting no wachiw kaka example iwacho ni idwa tweyo chiemo idwa fast maybe idwa chamo mana breakfast kata mana lunch kende koro ka ng'ido ka ngidhi chamo chiemo modhiambo koro ichame mang'eny moloyo koro wan gi what we call moluongo ni caloric requirement. Koro ng'ato ka ng'ato nigi kiwango mar calories ma dende timre nade dende dwaro. Koro dieting ni thoth ji time ng'ato tuonre chiemo kata ng'ato wacho ni anachamo matin. Namba achiel sami wacho ni do tuonri chiemo ni to oki follow gima jalony ng'ama osomo gino o maybe puonji kata time kendi koro ka thoth jo ok time yo mowinjore. Samo time kamano
nyiso ni odhi lak kata odhi koso miyo dende madini madwarore e yo mowinjore. Mar ariyo, ok en sustainable. Kawuono idwacho ni idwa tweyo chiemo kiny, maybe wik achiel iweyo. Wik maluwe ichak iduoge kaka ni chiemo chon, koro kilo timre nade medo idho malo. Ma dieting ok en gima kare e weche mag weight management. Ok en gima kare kitimo dieting kende. Koro gintie gik moko ma kidienje ma nyaka bendi dhi pamoja gi diet no. Koro kiamua ni ok idwa chamo lunch, iweyo no ok idwa chamo lunch no, to nitie jalony ma nyaka bendi wuoth kodi e dieting no. Okoni sawa, kok icham lunch ni, idwa ni dhi cham breakfast kata gi supper kende, mano kata 2 meals a day. To itime yo mane? To sami chiemo no, gin chiemo mage midhi chamo mondo kiki kos madini moko madini betimre nade dhi dwaro. Kamano. Okiti gi dieting kende kata yor chiemo kende, nitiere nyaka inywande kod yore mag kidienje mag chiemo michamo, weche mag exercise kod gik makamago. Exercise onego bed ni ng'ato ng'iyo nang'o, nikech korka chiemo to waboduoge pichani ma bende nyiso nitiere kaka onego bed ni keto san ipoge nyadi 4 kata nyadi 3 kata ibiro pimonwa kaka san onego bedi. Exercise ere kaka ng'ato onego bed ni wuotho exercise mondo mi kik otime ahinya ma ang' nokete e ratil matin mokalo, kata kik otime matin mok dhi konye. Kwa assess ga body mass index mar ng'ato nigi mare mopogore. Koro sama mano timore, wan gi miluongo ni caloric requirement ma wuocha. Nyiso ni ng'ato kaka an kama odiochieng' no bina chamo calories marom nade. Koro iyudo ka exercise kitimo kata ka in ng'ama depend gi tiji mitimo, nikech ji timo tije mopogore opogore. Jomoko tiyo office, jomoko iyudo ka tiyo e mijengo. Koro sama ng'ato dwano timo exercise, namba achiel, inyalo amua ni dwani wuoth maybe kilomita moro. Inyalo timo kata mana jogging. Samoro inyalo wacho ni kan mondo ariemb gacha kata akaw lift kama dake, ti iamua iwuothe stairs. Samoro inyalo dhi e gym, gym kuno nitie instructors ma bokoni kit exercise minyalo timo, ma samoro luongo ni yoga, mamiyo kaponi mafuta ng'eny e dendi to okonyi mondo ireg mo mane dendi no. To bende samitime ne exercise wacho ga pile ni samidhi e gym to nyaka ibed gi jalony bende, nikech inyalo time ma at the end of the day yud ka chiemo michamo okrom wacho ni intake and output. Koro ichamo chiemo maybe matin, exercise titimo mang'eny, koro idok piny. Kata exercise mitimo ok ambatana gi kit chiemo michamo, koro idoka bende koro isiko mani ni in kilo ni malo. Kamano. Na page laktar ko kalera mogi TV ngima en mwandu ka ng'eyo nyakora mogi ajwanga ni mogik mani ng'iyo ratil mar deli kotenore kod borni ne en karango. Ipimonwa kacha ni magi gin gik monego beni watimo kadichiel, to ka ng'eyo ni nyalo tim kanye kama ipimoni ratil mar del kachiel kod bor madendi mondo miyud BMI mabedo waluongo kacha ni body mass index. Magi timo kanye? Asewuotho, samoro kiwuotho e town kata yudo ka ng'ato ochungo machine, sing apar, but aneno ka thoth nigi pimo mana kilo kende. Koro ng'ato kopim kilo ne ni en 70, wacho ni kilo ni malo. Lakini mondo mi nikech ma body mass index ni wawacho ni assess your health status. Chal ni mar ngima ni kama nade. En piny, en diere kama dwaro koso en malo. Koro sami pimo kilo ni no kende to ok yud dwoko maber. But awacho ni inyalo wuotho hospital mora mora kono gi akona ni an gi mokela ka adwa ng'eyo chal mara mar ngima kaluwore gi kilo mara. Koro nyaka wapim kilo no gi bor mari. Gima chielo ma bende nyaka watim en ni samoro nyalo doka ng'ato ni BMI mar 25 ka kata maybe nyaka 30. Lakini kwa timo gimiluongo ni fat composition, wang'eyo ni kiwango mar mo mane dende chala nade. Tido ni kiwango mar mo ni sawa, gima ni malo gin muscles. Koro ng'eni mano kwa nyalo wacho ni dende kilo mar dende ni malo nikech mo. But kilo mar dende ni malo nikech muscles. To ka in gi muscles mang'eny dendi is the better. Kamano. Ok en bor to en muscles. Nyakwara mogi ajwang' nitiere pogruok maduong' mokalo e kind ariyogo. Kik ine ni bor ng'eny e dendi koro iwacho ni mano ber. Jalony owacho kacha ni gin muscles ema dwarore
kopogore kod bor ka ng'eny del dhi kelo ne chandruoge aina mage. Tinyalo fwenyo nade ni bor ng'eny dendi nikech tiere jomoko ma dendgi bende tin to kare bor to ng'eny e dende ka a yeno wakaw yueyo waduogo bang' thuolo machuok mokalo wadonjo e kidieny mar ariyo kaachiel kod kidieny mar adek ka wang'iyo gayo ratil mar del. Ratil makare en ka e kind 18.5 nyaka 25 mano kotenore kod bor kod pek mari mar del. Kik isud kata matin. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' lochnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. God, grant me the serenity to accept the things I cannot change, the courage to change the things I can, and the wisdom to know the difference, living one day at a time. Dial *811 *346# to get Serenity Prayer. Shukran. Watim kama. Kaudera irwaki, kausuka munditwe, walim namchumbi, wabil chiemo mopogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowoyo. E namni, wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster, waden mondo waket gi mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo. Garlic butter. Garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu gayo ratila mar del kata bedo kod ratil mar del makare. Opimnwa maber mokalo kaka inyalo bedo kod ratil makare, ing'iyo borni kachiel kod pek mar dendi. Kiseng'iyo mano to kapo nono ni ochopo e 18.5 nyaka 25, mano ing'eyo nitiere kod ratil makare mar del. To kokalo chakre 25 nyaka 30 kaka wanene picha mane screen wano, mano romo nyisi ni koro isechako kalo. Kochopo 30 nyaka 35 mano koro erise kala maber, to kata kamano podo berbere wadhi wacho ni class 1. Kochopo 40 koro wasedonje class 2. Kochopo 40 mokalo okang'eyo ni koro kanyo ang'aw madhi timore e ngimani. Wamule extreme ma en 35 nyaka tok 40. Ka ang'o atimore del, midhier ni chandruoge manyalo bede del. Kata kiweya 40 kadhi mbele, chaka 25 ka, donje 30 kodhi. Anja wacho ni okini maber. Magi e jok ma samoro kobiro hospital kwa pimogi to yudo ka maybe pressure osechako idho. Kwa pimogi to gisechako bedo gi miluongo ni insulin resistance. Koro ochako bedo kod tuo mar sukari pole pole to ngino kia.
Koro by the time ma koro ng'eni tuo ni osedonjo kuome to osekawo higni mang'eny. Ji ainagi kong'i to adundo bogi ni ka yudo ka nigi mo mang'eny. Koro kata kaka organs go tiyo already osebedo interfered gibet mapek nikech oketo negi ratil kamano. Koro ng'eni ka adundo gwecho to ok ogwech kaka unjo ko ostrain mondo ogwechi. Kiny kiwinjo ng'ato tho gi bathe conscious stroke oyude gik machal kamago. Kwa ng'eyo maybe oja higni kata 45 kama to koni ni an chungina onding'a rama tuoche mag bones go ochako donjo kamano. Matuno biro gi chandruoge mang'eny to chandruoge gi gin tuoche kaka tuo mar sukari, tuo mar pressure, tho abath kata stroke kod weche makamago. To bende king'iyo gi ga thothgi gini gi wang' sa asaya. Gin very emotional. Nikech ing'eni ka mung'enye dendi to already interfere gi gik mang'eny nyaka hormones magi. Koro yudo ka en kama nitie toko mor samoro bende okiare kabisa. Gik moko wanga. Self esteem mare bende koro ng'ato nade odok piny. Keche be kaka ong'ere koni ji nena nade gima chal kamano. To chon weche mag bet mang'eny gi bore del ne ji ng'iyo ka gima in gimoro maber ka ng'at modak maber mawinjo maber. Ang'atimore ka koso koro ji tine nitiere kod ng'eyo gi lony. Apa ni kamane kaka nwadongo kwa ng'eyo. Ni kineno ng'ato ka nigi wawacho ni ich maduong' musunga madichuo kitambi. To koni mano ja pesa. Koro be wacho ni be ka chieng' moro ibedo ng'ama duong' tidwa ni be ibed gi kitambi. To oyo mano tuo. Inyalo bedo kata mana ni in normal 18.5 to 25 ka lakini kitambi ni ka. Mano tuo already nikech yudo ka wacho ni visceral fat. Mano bende nyalo mi bedo kutuche moko miwinja timana nade awacho ka. Koro kiki ineni bedo gi del mang'eny en ngima maber. Apana. Dendi nyaka pek mari romre gi dhi gi bor mari. Kokalo yakora moga jwang' mano tuo. Anyo ka director na wacho ni mondo mi ka ang' pok watieko to awuoye gi jogo mantiere ka thinness koni jok ma ratil gini piny ahinya mokalo. Kata kamano ni mulonwa kata ni gigo monego beni ji timo en weche mag exercise kopogore kod exercise ichiemo nade kopogore kod chiemo nade ichamo ang'o nikech mano bende nyaka wang'i to gik michamo gi bende ichamo gi e kidienje marom nade ichamo gi sate koso nitiere kaka spread nitiere kaka plan chiembi odiechieng' kodiechieng' mondo mi giregre kaka dwarore. Seche ma wamulo exercise nitiere jomoko maonge kod gym. Ere kaka ng'ato nyalo control kata ng'ato nyalo manage ratil mar dende to onge kod gym kata weche mag kaka nyalo timo exercise e yore manyasani. Exercise anyalo wacho ni bende lure gi ik ng'ato. To chutho kik ibed ng'ama dono siko beda. Ka in ng'ama dono siko beda to nyiso niya sama ng'ato chiemo no koseregore to olokre gimoluongo ni energy. Ochal fuel mar dendi. Koro ng'eni dendi biro tiyo gi fuel kalure gi mana modwaro gi activeness mari. Koro ka ok in active to okano mago. Koro ichako sto to lokore mo olokore mo. Koro ajawacho pile ni bed ng'ama active. Ka in e ot dang'e ot kanyo wesiko bed mul macha chapni achapa. Ka in ng'ama odak labda gorofa idhi stairs werigi lift. Samoro bende amua ok ochuno nyaka kama ichule siling 20 idha piko apana wuothi. Ka in gi katidak dalani man gima nyalo timo mamiyo chiemo cha koseregore to koro okodong' e dendi gole dendi kanyo. Samoro nyalo wacho ni wayaw thuma moro miel miela nikech ngini sami miel no iwang'o mono. Kapo ni nitie kama ji goyo mpira kata kama ji tuge kama ji ringe dhi chikri gima ng'eni pek ne ji en timo exercise. Ni ng'ato dono wuowu ne kodwa lwor pap kata didek ok onyal lakini ber ka watimo nikech sami ng'eni timo mano to kata owacho ni life expectancy mari bendi choro malo kamano. Niwang'eyo kata weche mag exercise mabende isemulonwa kanyo kaka wachiemo gik ma wachamo wamule gik ma wachamogi mana matin mondo mi okonye weche mag rito ratil mar del. Nitie kidienje mag chiemo kendo kadwa ni aler mondo ji winj maber nikech abing'eni kana dongo nang'eni gimomiyo ng'ato bedo machwe nikech ochamo mo mang'eny
tadieri kwang'iyo gi research mwasetimo wayudo ka maybe mo ma ng'ato chamo ok en mo mang'eny manyalo miyo kata dende otimre nade be obed gi ratil mang'eny. Koro wan gi chiemo moko moluongo ni carbohydrates, gin chiemo miyo dend dhano bedo kod energy. Wan gi proteins, wan gi vitamins, wan nyaka gi fat. Koro gima aseneno ka ji timo mopogore en ni kama sand ng'ato tiyudo ka kamoting'o carbohydrates, kit chiemo mamiyo dend dhano bedo gi nguvu. Gite gibomiyo dendi nguvu, yes, lakini carbohydrates bomiyi moloyo. Koro iyudo ka carbohydrates mathoth ji thoro chamo nikech omit, bende oyieng'i. To thoth nengo ne bende ogonyore. And then ibo winjo ka en gimiluongo ni addiction, ndio nisiki chame. Omilimili. To ing'eni ka dendi orege, en dendi loke mana skari te. Skari ni ema dendi tiyogo kaka energy. Koro dendi dhi kawo, koro sasa wachni kata kore chamo achiwo example ma ng'amo chamo chapat adek. Koro ma wang'iyo ng'eni wacho ni ji opogore. Ji tiyo tije mopogore. Koro awachni koro Ruth ichamo chapadi adek to in office ok iwuothi initie. Koro gima dhi timre niya, ichame adek skari oidho kama, and then dendi golo insulin, hormone ma wacho cha marom kama. Koro nikech skari no kudhi tiyo te, koro hormone cha kono dendi niya, lok mamo. Koro kata mo mi chamo matin kata mo tedogo cha. Nikech dendo ok nyala kanete. To gigito no kubini ti dendi marom. Nitie vitamins moko ma bende ok nyal bedo absorb ka onge mo mi chamo cha. Koro mane problem maduong'. Koro gima nyaka wang'e niya, ka en carbohydrates gi, ka en proteins, ka en fats gi nigi, ti chamo gi e kiwango marom nade. Mane gima duong'. Wantiere kod picha moro maber ka, nyakwara Mugia Jwang' adwa ni wang'i picha ni, to nakwayo director na Obado wuod Migori ka wanyalo yudo picha mag alode kachiel kod chiemo kata kama nageno ni nyalo nene kako chalno nyakwara Mugia Jwang'. Ipimonwa kacha ni seche ma iketo chiembi e sana to onego beni ibedo kod kagimi ituomo pi gi lweti kata ituomo gi lweti mane carbohydrate e chuny lweti kama. Ka en kuon to nego bedi manyalo mako e chuny lweti. Ka en mchele to nego bed 1 cup tand achiel kamano. Okang'eyo kamano nyalo yieng'o nikech ng'eni wan jo Africa don. Kaeto wantiere kacha ni kar fats, kar modhi onego beni rom gi thuon lweti. Koso ok en kamano. Adwa naeleza kanyo mathin. Lernwa kanyo mathin. Ji niya gi chandruok ni an kachamo kuon marom kama eri kaka dwa yieng'. Mana gima wacho. Gimomiyo ji ok yieng' kata gimomiyo ng'ato don osiko chiem en nikech carbohydrates no ochame mang'eny. Ing'eni kochame mang'eny del rege piyo. Del koserege piyo to thothne be kano mang'eny. And then del rege and then osekane in the next maybe 1 hour 2 hours kichkai ichaki medo. Lakini kise train dendi ma ogolo insulin matin mowinjore to kata kech no kibitimre nade okibinjo. Mar ariyo gima miyo ji yieng' en protein to gima modhi to chiemo man gimo dhili piyo ok nyal chamo mang'eny. Ka wachni kata kura mi kata mana protein kata kani ka en ringo pieces kata mana 20-30. Ing'eni kata kichame no odhi dhili piyo. Koro magi ka osechaboro mondo del oregi ka en protein. Magi bene take some time. Koro ing'eni ma kichama portion mowinjore to alode ge michamo mang'eny gi protein tibunjo ka gino timre nade omakoi. Wachni koro ichamo njugu gi chai. Ng'eni njugu ichala ng'amo idhi do ka itegno moloyo. Kuro gima duong' en niya, portion nyaka ing'i. Gima osebedo makose mafuta ka e fats ka en ni wachamo modhi ma nigi molongo ni low density lipoprotein. Low density lipoprotein ok obere remo. Ene ma kodonjo to koro clog kata odino leche mag remo. Ma sama ichamo carbohydrates gi mang'eny molokore mo, koro ing'eni kata magi bendi koro macha increase the level of low density lipoprotein. Lakini ki balance macha to magi bendi i reduce kaki chamo mafuta go to ina sawa onge chieng' mara tindi bro idho malo to bendi ibro mana kiyieng' nikech maka protein gi vegetables botimre nade bro mako yi. Koro gimonego beni watimo onego beni kapono ni nyalo duoko mo piny e chiemo mopogore opogore tinyalo duoko piny nikech idhi yude e carbohydrates, idhi yude
idhi yude e kidienje mamoko samoro ka koted chiemo kod weche makamago. An gima aseneno kata thoth chiemo kitedo ok oted ga gi mo mang'eny to mo nyaka bed kitedo go nikech awacho ni wan gi fat soluble vitamins kama makoso osebedo katimore manyikoro mwajwang nyaka ng'e gima omiyo ji medo ratil mang'eny en carbohydrates kacha mamili en mumi idwa ni siki chame to bomit e dhok kamano to yieng'i dakika matin kech osichako kai kaiti chaki mede tikane imede tikane ka oting'o chiemo mane oting'o chapat oting'o mkati oting'o mchele, oting'o rabuon, chips, oting'o ang'o kendo omuogo, oting'o ang'o mawiya wil godo. Oting'o waru, samoro yero sote. Tineno ka sote gi nigi chips gi nigi iluto gi e mo to bende en carbohydrate ni ikete mang'eny mokalo e del. Wakaw yweyo waduogo bang' thuolo machok mokalo. Ka waduogo tadhi yaw ni line. Penjo duto te ma inyalo penjo kotendo kod weche mag gayo kata rito ratil makare mag del. Kik idhi mabor kata matin. Kikisudi. Nyathewa ma Devi kane en mich marwa maduong' to machiegni obo bedo chi dalane. Oe mar mano ken kata kwero en yo mar kwalo godo ji kae. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi, tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Azola en plant kata en gino no mati kaka buya ng'enyne en gino mati e pi. Anawinjo ka seol gi wach mar kushi samoro amora ma ino wuyo comprise eno dwani mondo analing to bende eno yanyo ser sakasa. Lok kitugo mari yud mor momedore fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal malek mage duto chopo kare nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Hii makelele mnasikia kwa hii mitandao na nini ni watu ambao walikuwa wanaibia sisi siku ya NHIF. Niliona juzi wakisema ati serikali itatumia bilioni 100 ati kwa system.
Jatend piny Kenya William Ruto dok ne mbui mar okumba mar SHA kowacho ni jogo makwede gin achudhe mane yako NHIF. We are going to begin a series of demonstrations from 18th of this month. And after that, we are going to issue a joint strike notice. Jochiw thieth oketo liet e sirikal ewi midhiero mokwako sekta no ka jokanyo mamoko bende nigi luoro ni sekta no nyalo podho. E dweche 3 mokalo, kwan masira matimore e bur mula osebedo ka timore Siaya gi Migori. Ng'ikruok ni kanye. Machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV ka awacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo ratil makare mar del. Diere machon ema ne ka ng'ato nigi del madongo tiwacho ni ng'ane odak maber, ng'ane winjo maber. Oyo, mano en chandruok, mano en midhiero nikech obiro kod weche mang'eny mokalo. Giki deny wachope ni wadhi yaw line kendo penjo duto te ma intiere godo, go simu line kata namba wasekete screen mari mondo mi yud kaka inyalo konyi kata kaka inyalo penjo mondo mi ing'e. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kata gik ma wachamo, kaka wachamogi, kaka wa exercise kod weche makamago. Kato ne wang'iyo bende kaka san onego bedi, wayudo picha maber mokalo kaka san onego bedi. Mulna san ma en koro sanda, waonde ni ma en mar chiemo modhiambo kata chiemo ma odiechieng' kata lunch. Wuothe kodwa e picha ni kaka onego bedi. Koro san ni gole maber. King'iyo nus mar san no to wan galode. Koro inyalo keto alodi ma ipidho kata mane obed ma kienyeji, obed mrenda. Koro alode gi te, koro onego kaw nus mar san. Onego kaw nus mar san. Nikech alode nigi madini mang'eny. Alode gi nigi fiber mang'eny. Koro yudo ka tonde go bende konye mako ich gi rego chiemo. To kwang'iyo koni quarter mare e ka moting'o gik molose kama carbohydrates kama ng'ato wacho ni an ma ok abi yieng', an sanda onego bed ni koro chal gi portion mar ang'o mar alot. Apana, we alot mo bedo mang'eny. Koro ka ket kuon, keto muogo, keta rabuon, carbohydrates mocho gi natural. Nikech thothwa kineno magi processed. To processed gi medo ka oting'o skari mang'eny, to oting'o mo mang'eny, oting'o chumbi mang'eny. Koro wathoro chamo chiemo moko ma natural. Nikech magi bende kata king'iyo nitie gima iluongo ni glycemic index, kaka dendi rege. Yudo ka magi del rego piyo to bende kech ka ipiyo to bende ogikonyi. Koro kwa chamo mwawacho kaka kuon moregi, ok mogo ma nyachenga, ok number 1 rega mokino. Aya, koro kwaduogo piny ka bende kamoting'o proteins nikech magi bende magero del. Makema kaka nyomatina kawi sim Kennedy. Kennedy, hello, penj laktar. Hello, laktar. Machiegni Kennedy, penj laktar. An Kennedy kawuok Busia. An gi shida mar denda biro, lakini exercise tiyo ga jua kali, sana ka denda bira. Dendi dhi adhiya to ok itim exercise bira. Denda bira ni ya bira to exercise tiyo jua kali. Itiyo jua kali? Debe ni ang'o matimore wacho ni dende bira to tiyo jua kali ng'eni ji chapniga kabisa. Ang'o manyalo miyo dende medore ameda? Ng'ato kaka en kama maybe wanyalo bedo kode piny to wang'iyo ni katutiyo namba achiel ere kako chiemo. Ibodo ka ng'ato kogiko dhiambo to thothwa jorateng' kata Africans emwa chieme mang'eny. To kanye mwalose dieting samoro. Iwacho ni ok achamo lunch. Koro ayude godhiambo. Koro inyone maber. Yes, isenyone michame maber, but koro ing'eni idhi nindo. Sama idhi nindo onge tich motiyo. Koro chiemo mochamo cha uregere mathin. Thothne otimore nade? Thothne olokore mo. Kinyi go kinyi ochako chiewo. Ochako timre nade? We akabi simbu Pascal kati wang'eni kaka wachimo kod seche ma wachieme. Pascal, hello, penj laktar. Hello, penj laktar. Mano Pascal mara Migori. Machiegni Pascal. Apenjo kama. Yalo maka chiemo to komodh pi. To ma endi ni be nyalo kelo tabu mar ratimi to gi ng'ano ero ma koponi ochiw kinyi to kata kodhi ti to ok odwa kata ni owuothi. Odwa ni nyaka to oidha nyamburko. Wuoidho nyamburko sate. Nyalo kelo shida moro amora. Mano nyiswa nena nikech waneno ka jolony go ng'eny giwacho ga ni onego bed ni wachamo gima kama to chiemo be kichamo ma
jolony wacho ni maki gicham kelo tuo makama. Erokamano. Erokamano nya Pascal. Adwa ni watiek kod jajwa kali wadwacha. Wacho kacha ni otiyo mang'eny to ratil mar del medore. Ne wantiere kama ni lero kacha ni ochiemo sadi to chiemo nang'o e sechego. Ni thothne wachame mang'eny godhiambo, dendi ok ti kode, dendi ok rege, ichamo matin tidhi nindo. Mar ariyo wang'eyo ni gin kit chiemo mage mochamo. Koro mago be gik manyaka wang'i. Samoro bende inyalo yudo ni en gi problem mar metabolism. Kaka dende rego chiemo. Koro mago gik manyaka wa digest wang'e ni in mari ni ang'o makelo ratil ni dhi malo. Koro eko wang'eyo ni nyalo konye nade kamano. Apa ni ang'o nyalo yudo thuolo mondo mi okaw namba ka ang' watieko twak mondo mi wuoth kode okange gi duto te ong'iyane. Wang'iyane weche mag Pascal, modho pi, jok machiemo tok modh pi. To kapok iduoke yien akawie simb Wasonga. Wasonga, hello, penj laktar. Ber, riyo nade? Wariyo maber machiegni. Na penjo kama. Nitie wan gi jomoko wacho ni samoro ka ng'ato nigi del mapek, to kopono bilo gine maketho kaka local drainage ma kaka changa, to ni konyo reducing fat mag del ga be en adieri. Sawa. Wacho kacha ni samoro ng'ato nyalo bedo kod bor mang'eny e del, tiwacho ni gik moko kaka changa wang'o bor e del. Bende en adier? Mano miriambo. Kong'o mora mora. In fact kong'o no be mamedo ratil ata malo kabisa. Nikech kong'o nigi gimoluongo ni empty calories. Ebe omit e dhok, jiwache no kech. Lakini ng'eni kisechake to idwa ni isiki ma koro kong'o no bende mamiyo ratil timre nade dhi malo. Koro ng'ato kik wuondi ni sami madho kong'o mang'eny to ratil odhi ng'ado mano miriambo. En mantiere gik mang'eny kata chandruoge mang'eny monyalo kelo e del kaka weche mag chuny. Onyalo kelo chandruoge mag chuny, weche mag liver cirrhosis, odhi kelo ni kidienje mopogore opogore mag tuoche kotenore kod kaka olose kod kaka odonje e dendi. Omiyo kong'o kinyalo weyo to weya. Wach pi. Openjo ni pi ng'ato ok modhi tok chiemo be nyalo miyo ratil dhi malo. Pi gi chiemo opogore. Bende ka ng'ato chiemo kama pi dhiye gi kama chiemo dhiye botimre nade opogore. Koro sama ng'ato modho pi to pi nikech owach kata mana remo mane del en atamalo 80 mar pi. Koro pi makna kar kod atamalo 80 kod pi akawie simb Celestine kata dugo iri bang' tholo machuok. Celestine, penj laktar. Celestine olar. Iwacho kamoro kanyo ni kama pi dhiye gi kama chiemo dhiye opogore. Lerna kaka pok idhi matut. Nyombich wan gi large intestine gi small intestine. Koro sama chiemo oseregore en odonje small intestine. Pi bende ka ng'ato modho to odonje large intestine. Koro kama gigo dhiye otimre nade opogore. Koro ok wanyalo wacho ni pi gi ratil ambatana, apana. Koro ka ng'ato ratinde dhi malo en mana koro ka chiemo gi kakodak. En ok otim exercise, kit chiemo mochamo, gik machal kamago. Pi to wacho ni ji omodh pi mang'eny. Pi en ngima. Weka wie simbo Griffins aduogo. Griffins, penj laktar halo? Penjo ni ya. Chuny mokwe. Be nyalo kelo medruok mar del kopogore kod chiemo. Ichamo na chiemo na ma ji ochalo gi to chunyi to kwe. Bo nyalo kelo medruok mar del. Chuny mokwe. Maonge gi wasiwasi. Piny muoch ionge gi wasiwasi. Chiemo onge miyudo ne michamo tichame gi chuny maler. Be ma nyalo kelo ratil mamalo mar del. Kawuono ne walose gima ber kabisa, weight management. Mane watemo ng'iyo ni kata ka ng'ato chiemo to chiemo kende ma mi ng'ato ket ratinde kama timre nade kama dwarore. Sama en gi chuny ma inonge gima chandi no. Wanyalo ng'iyo maybe angles mopogore opogore. In kori bet gima chandi yongi. Idwa ni siki chiema kosidwa ni exercise. Ang'o midwa timo? To gimichamo no, bendi tiyo kode kaka dendi timre na dwaro mokikan mo, ko chunyi nyalo kwe,
ok rach, chuny mokwe be mwadwaro, lakini kokwe to nyaka ing'e niya ratinda ere kaka timo gi gik matimo mondo kik otimre nade, kik odog piny, kik odhi malo. Jok moko mana kaka jomoko nitie ma maybe ka chunygi kwe kata ka giwinjo maber to gichiemo mang'eny. Maknaga makakanyo wamako gi mang'eny, ageno ni wadhi paro gi te. Antiere kod Shem penj laktar. Halo Shadrach. Machiegni Ruth ma iloso gi Shadrach kawuok Seme. Machiegni Shadrach. Penjo ni daktari osebedo ka dwaro ni mondo aduok kinda piny, to ok ang'eyo yore minyalo duoke godo piny. Thothne mondo laktar okonya. Kapok ami laktar, samoro thothne ichamo gang'o, ihero chamo ang'o? Gik ma ahero chamo gin kaka rech, alode, gik ma ahero ga chamo. Soda to kahero tiyogo, soda ngimana wuon ok ahero ga. I-exercise ichapni kabisa, dendi golo luya mang'eny kose? Exercise to ok atim ahinya. Wadoga gi kon mane? Openjo ni daktari nokone ni mondo oduok ratil chien, to kong'eyo kako nyalo timo kikete yo machuok e nus dakika. Awacho niya kidwa ni duok ratil chien, kik ifocus e ratilno, nikech kiket pachi te kanyo. Ok en gima awacho ni en gimoro achiel kende. Nyaka itim gik mwasewuoye go te. Portion michamo gin kidienje mag chiemo mage michamo, tichamo marom nade, be i-exercise, bende iketo bwongo ni pachi ionge kod stress mang'eny, nikech mao gik manyalo miyo timre nade, kilo mari bende dhi mbele. But ng'ato kaka en kama, nikech ji opogore mana ka michako cha, nikech nyakwa penji ni ere gik michamo, koro wakawo gimolongo ni food history mari, to ang'eyo ni ichame ga marom nade, ichiemo didi, ere kaka ichame. But gima duong' mondo mi okonyre en ni namba achiel, sandwa mowuoye cha, cham alode mang'eny. Carbohydrates ma wacho ni bende mamiyo mo kanore del, duok kiwango ne timre nade piny, tim exercise, we stress, modh pi mang'eny, yud nindo moromo, ibi wacho ni ka kilo no kodok piny. Erokamano ahinya. Pok watieko ahinya korka chuny mokwe maonge kod wasiwasi. Mano bende ne wang'eyo. Samoro chuny nyalo bedo nokwe. Kanye mane wantiere kato ntiere picha moro maber ka adwa ni mondo mi wang'i seche ma iduoko penjo no. Chuny mokwe gima aseneno jok moko nitie ma gi reward themselves maybe kalure gi environment kata moment ma ginitie. To chuny okwe akweya to tem matek ni kit chiemo michamo gin chiemo ma are healthy choices, chiemo makare. Bende hakikisha ni exercise imodho pi tinindo moromo. Koro ng'eni kok ng'iyo mago te to chunyi bo mana kwe tikelo tuo kuomi. Kata chunyi nyalo kwe no kidwa chiemo iwinji maber to kilo ni dok piny chaki kelo tuoche mokang'o kuomi. Kamano. Samori exercise kendi exercise ndi to kidok ot sandi chal kama. Samori wuotho me kata apiko kiidhi to kang' ibet piny sandi chal kama. Ma wantiere kacha kod chips, wantiere kod cakes, wantiere kod soda, wantiere kod yani onenore mamit mokalo. Ma inyalo wachi ang'o kwatieko twak? Magi chiemo ma kendo moro wang' kabisa. Kendo gibeyo mar kendo idwa mani ma pesa di waya nyiew. To chiemo gi wawacho ni gin process kendo gin chiemo mag magawa. Namba achiel chiemo gi man gi sukari mang'eny kabisa. Namba ariyo chumvi nika mang'eny kabisa. Koro iyudo ka thoth ji neno ka chiemo gi kit chiemo gi maber, soda ginigo giwuok e factory gidwa ni mondo, but makosa en achiel, skari ma owuocha. Skari no owuok kanye, owuok kuom kit chiemo ainagi ma en carbohydrates sana. Kech kino kek nika kore boyudo ka kit chiemo gi kaka gilombo wang'ni, mane makosa. Idhi chame sani, maybe chame kata kaka maybe snack. Ok chame kaka chiemo ma maybe lunch kata breakfast. To king'iyo kata chips kanyo, o tedo chiele mo, odhi bedo kod gima waluongo ni low density lipoprotein, bad cholesterol, ma moko winjore del cha. Koro yudo ka kelo mana tuoche mang'eny ang'o e dendi. Mar ariyo mogik en niya, mondo mi kik wachop ka
ere kaka ipango chiembi. Icham breakfast, cham moromo moyiengi, mondo kik wang' kikalo tuwinjo ka chips dum idwa ni madh soda, nikech mago gin gik man gi skari mang'eny ma at the end of the day kelo mana tuo kamano. Wach mogik miwewa godo kod namba ni mar simu kama wanyalo yudie. Adana wach ni chiemo en ngima. Kendo waseyudo ni thoth tuoche mang'eny, obed kansa, obed ang'o, ka ng'ato korango kaka ochiemo, ng'ato korango kilo mare, te gima kelo waka. To bende iyudo ka jok ma kilo gi bende ni malo gi, chal mar ngima gi ok berga kabisa. Koro ada wacho ni kik ibed gi shida. Kilo no nyalo dok piny, mana kipim bor mari, to pim pek mari. Kam wantie mi nyalo yudwae. Sani wantie Ngong Road, kama iluongo ni Kenya Diabetes Management, kama wadili gi jotuo bende mag sukari, ma kilo gi makoro maybe kelo samoro, kok gin type 1. Koro apana nyalo chiwo namba ne ng'ata madwa no okonye duoko kilo piny mondo kik obed matuo in the future, kik tuoche mag adundo, pressure, kata mana sukari go, tuo ma sukari. Koro apana namba to kamako maybe anyalo somo ne gi kiyiena. Dakika achiel tu. E seche ma osomo namba kata momi namba, ok adwa ni wiyo wil kod weche mowacho ga e chenro ni. Onyalo bet nolombo wang', onyalo bet no omite dhogi saidi, to bed motang' kode, kata kibilo tibilo mana matin. To nyalo bet ni ok olombo wang'i ahinya, to ok omite dhogi ahinya, mano ber gi dedi kaka alode mag kienyeji kod weche makamago, kuon moregi kod gik makamago, kuon bel kod kuon kal. Miwa namba. 07 22 7 5 5 8 2 8. Anuo 07 22 75 58 28. Koro mano kigocho tiyudo kama wantie osiptandwa, biro mondo wakonyi mondo kilo no dok piny, kik ibed gi chandruok. Erokamano ahinya. Adoko ni erokamano makende, ageno ni wabotudore odiochieng' machielo. Ne jogo picha ma waka moting'o Lea, erokamano ahinya. Ne jogo mochung' ne duol, erokamano ahinya Washira kachiel kod team. Ne director na Obado, erokamano ahinya kachiel kod producer na Papecho Koth Nyameja. Ne India hera mar chenro ni kik wila ni in gimichamo. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masane.